e ndalo mabiro. Riaga, machiegni kendo ni lalnwa? Erokamano, aparo ni nitiere ng'ikruok matin e tudruok. Gima nyalo wacho, ang'eyo ni kama Edwin nitie gi Rose gi jomokogo, wechegi giwinjo matut moloyo matin. But adwa wacho ni inflation makoro wawuoye ni, ranyisi mayot mogik en ni ka ochiwo kuom ranyisi higni 5 mokalo kadi kawo siling 1,000 midonjo godo e supermarket, to ne in ng'at ma ikowa kowa, jotich mane supermarket konyi dhiro troli nikech kika pek mok inyalo. Sani kidonjo kod pesa de supermarket to gigo kata bag na mawuotho godo mating'e laptop ni asoa iye kanyo madhi godo. Nyiso ni teko mar pesa odok piny. To katieke wi wach ni Ruth, en ni adiera mantie en ni siasa noserumo. Kendo wang'eyo ni President William Ruto nodonje telo kochiwo promises madongo dongo, machiel kuomgi kendo mano mi aparo ni jogo ne kura mang'eny ahinya en ni nengo mar ngima nodhi duoko piny. Aparo ni kosedonjo kacha gima koro chando wiye, oyudo ka nitie pogruok e kind gombo ne kaka president ni nengo dog piny gi reality manitie. Kech reality manitie en ni nengo mar ngima sani oidho ma ok en gima nyalo duoko piny ni chunge wi mtoka tiwacho ni nitarudisha chini. Ok en, tiende ni koro nitiere gige policy manyaka wachi, nyaka tim nonro, nyaka tim gige inflation, nyaka ung'i nade weche mag subsidy. Omiyo aparo ni dobedo ng'at ma president ma serious to noketo joge piny to gibet piny. Ang'eyo ni samoro ma itimore ting'eni japiny manogo kura kinyise ni nengo gi madhi dok piny, mang'eny go kodwa winjo. Wawinjo endo ni nengo mauta dhi medore mbele kacha.